bed ka itimo kangeso mantiere kama gambo ei county mano ma Migori. Aparo ni kwa tieko gi wachwa mogik, aparo na chako di buka, iparo Dalmas Gang'o, anawuon apare kaka jal mano miyo somo maino. King'iyo mbalariany kaka mano mar Rongo mantiere county ma Migori en achiel kuom mago eko ma bende nokelo. Buka. Ok nindo mar Dalmas ok wabed kodgi gi familia margi e weche mag kuyo, nikech lalo ng'ato kendo lalo jasiasa machalo Dalmas Otieno ni wariwore kamoro achiel mondo waket chunygi machiegni e familia mar Dalmas. Mar ariyo en ni kingima katitho, gik manitimo kingima ema bedo legacy marwa. Emomiyo wan bende kawuono kwa wacho weche mag Dalmas, onego bed ni ngimawa kaka josiasa gi kaka jokedo ne piny wapare ne nyalo paro ang'o. Dalmas Otieno ooyo ne jakano matimata ka dikteta Moi tayo Kenya kae. Mano ok wanyal golo legacy mar, nikech ndalo maniketo ne ratiro mar jopiny ne nitie jok moyiero ne gin gidwa tiyo gi sirikal mondo gigeng' progress mar ji madhi mbele. Mano ne Dalmas, mano ne Nyaseme Game, mano ne Grace Ogot, duto te ne gitiyo gi sirikal mar kedo mondo ngima mar ji Kenya ka kik dhi maber. Dalmas Otieno wagonyo dhi gi kwe, lakini gima